En kod wach koda anka. Sine jibunya. Bwana ngeni ndalo moko no chika no bro wacho na ni bongisa ne ngato dongo nene. Poko miya. Gech no wacho na ka di tiere story maro dongo gi bongisa. Uhuru Kenyatta mane en jatend piny Kenya mar ang'wen. An kipenja to otimo gima janyuol mora mora nyalo timo. No wuoyo kaka janyuol. No loso kaka janyuol. Ok ja siasa. Mano apani Uhuru no wuok oko kaka janyuol. Nikech sama iwinjo ni nyathini ng'ato monjo ka in janyuol tibiro wuok. Bed ni in gi nyalo mar dhi konye kata bed ni onge godo. Nyaki chopi. Inyalo paro ndalo bende Uhuru Kenyatta kane nitie telo. Mane omonjo Jimmy Wanjigi kagi wacho ni Jimmy Wanjigi nigi bunde karibu adi e ode. Jaduong Wanjigi majahigi ni mana pura boro giwie prochiko. No wuoko komo dhiyo. Mo wuoko komo loso gi jofwambo mokoni biro kawuoda ka atuo ta biro kawuoda ka nikech awinjo gik mitimone. So mano rem majanyuol winjo sama oneno ni ng'ato donjore gi nyathine e yo mok kare. Nikech nyithino moko bende nitiere makata kiwinjo no bila no dhi mako tiko ni tho wayweyo. Nikech nyathi matama. In kata janyuol ok omoni ninde dala. Otamo wangi dala. Otamo wangi. Koro ko bilo monje kamano tiko ni tho wayweyo. So Uhuru Kenyatta no wuok kaka janyuol. To weche mag siasa apani Uhuru Kenyatta gima nyotimorene oken gima an kaka nene gima nyicha bor. En gima nyicha chiegni timore. Nikech waseneno e jumbe adek mokalo ka Sirkal mar William Ruto mar jo Kenya Kwanza osesoke kabisa ni weche mag maandamano gi en emotimo ang'owa en emogolie pesa mipango godo maandamano. Emomiyo kanya neno tich abich godhiambo no bilo dhi kawuode majomo to nang'e ni bas ikone akwani kata in bende koro wasetimo ang'o wachopo machiegni kodi kimo manyocho timne Ogeta. Ogeta no kaw an kaka nene mana mar nyiso Raila Odinga ni wachiegni chopo iri wan kama chiegni emama benye gitimo ne Uhuru Kenyatta. Mana mar temo buogo jogi mondo gidog chien e weche mag ang'o mag maandamano. To Uhuru Kenyatta gi William Ruto gima poda gombo ng'eyo en nang'o mano chwanyo gi ji ariyo. Nikech ok ber ka jatend piny machon isoko kamano. En gi luor mare ma Sirkal matiyo nyaka timang'owa nyaka miye bed no kihere ni neno ka Kibaki no donje telo. Joma no donjo gi Kibaki telo ne dwa no mak jaduong Daniel Moi. To Kibaki no konegi no wuoyo. Raila be na pan ne achiel kuom joma nuok ne we Uhuru cham pension mare. Cham pension mare ma jaduong no ritowa higni mano ritowa godogo no timo mana onego tim. Ber rach wamiye uru luor mar ofise. Donjruok gi jatend piny machon en gino manyiso kiti kaka jatelo masani. Ni onge jakenya mora mora ka manyalo bedo gi kwe. Kuchwanyoru kode tibiro ne. Tarik 15 dwe mar 8 higa mokalo. Bang' ka Chebukati osemiye certificate nowacho nang'o? Okanyal paro malong'o gima nowacho but siko wacho ga ni onge gi lweny mora mora gi Uhuru Kenyatta. Ok obichulo kuor ne ng'ato. No obichulo kuor ne ng'ato. Yes. To kata ka nowacho VOJ adimo osewacho no bro timo to pok otimo. Emomiyo ma en mna kit Sirkal masani. Ni ng'ata mokwero gi ng'ata magiparo ni ok tim gino magidwaro gibiro rakore godo. To mogik we monda wach monda wene jowadwa en ni pinyni jathum moro no wero moro ni ombe adui wako ndiaishi siku nyingi ni ka in gi ng'ato ma en jawasiki to lamna lama Nyasaye mondo bedie higni mang'eny obione kaka Nyasaye tiyo kodi kamano.
ng'eni Alex bro miwa clip mar wendno. VOJ ing'eni gima waneno katimre sani wasebet